juma machako sa chiel kamora mora ma intiaro akini machiegni odiochieng' ma kawuono mwaiku ni duol mopogore opogore weche manyien mowuok e tung piny ka tung piny. Kawuono wantiere kod ikae mar mondo mi warangane kaka chal mar piny Kenya bende nitiere e weche manyien ma bende wachoko ni jofwambo bedo kod chieng'ni mangima kendo waiku ni weche mathoth ahinya to bende twak makamanya kora mogo jwanga kelo ni weche manyien adhi bedo kae Lord Trevor Ombija manya kwar buoko cha pesa. Kawuono adhi bedo kod ika achiel kachiel ka okelo weche manyien kachiel kora ka twak mar duol ka wantiere kod ika achiel kachiel to bende mano mondo mi wakoni mawaiko ni e chenro nyakwara mogo jwanga adhi bedo kae kod twak kod rowere ma bende adhi bedo kae ka watwak achiel kachiel kotenore kod weche mago mag ng'anyo. Wapenjo ka ni en ng'anyo koso rapar mano mar Gen Z. Mane twak man go kanya kura mogo jwanga nyaneno tipo no achiel kachiel mana mantiere kar kanyo adhi bedo kae kod Runi Ochoro men jakenera tich rowere kachiel kod Karemi Osoti men jatend jopuonjre mano mar mbalariany ma Multimedia University MMU kachiel kod ka Frederick Ojiro men apisa mawuok e riwruogno mar Vocal Africa. Twak makama biro ni tok weche manyien odhiambo ma kawuono nyakura mogo jwanga kama dhi twak wapenjigi ni ng'anyo ni to en mane rapar ma itimo koso en ng'anyo madhi golo rawere oko. Ibedo kora kae nyakiko nyakura mogo jwanga karwaki weche manyien odhiambo ni mokwongo magi e thund weche. It is important to note that unauthorized persons must refrain from accessing protected areas under the Protected Areas Act. Tendarita kuweka nyakla kod jatend piny osiemo jogo madibed ni chano kelo maundu e ng'anyo ma ichano kiny. Raila Odinga owacho ni ok owinjore tam jogo madwaro bago ng'anyo odiochieng' makiny. Jean Amito Abrao, is it true or not true? Brian Maniki Njue, is it true or not true? Plea of not guilty entered. Achije maoriwo obila talam kod mukwana ma itudo gi nek Albert Ojwang okwedo ketho e nyim doho. Machiegni nyakura mogo jwanga weche manyien odhiambo ma kawuono weche manyien mag duol ma bende dhi bedo kaka yoda achiel kachiel e kinde gi duto inyaturi kodwa kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV. SMS line oyaw en 3:600 ikonwa kanyo ni yudo weyo machal nade to itire gwenge mage to paro mage ma intiere godo weche manyien mabiro ni odhiambo ni ma kawuono ka Facebook yodwa gi nying mar Ramogi TV, YouTube wantiere live yodwa kata gi nying mar Ramogi TV Kenya mane kamituri kodwa achiel kachiel e Facebook fan page mar yodwa gi nying mar Cleophas Luoche miwa paro ma opogore ma bende iluwo odiochieng' ni ma kawuono idhi bedo kod ika bende nyakura mogo jwanga lokonwa Elizabeth Otieno mano nyarugenya wadhi bedo kod ika achiel kachiel nyaka giko mag weche manyien odhiambo ma kawuono. Nyinga Cleophas Luoche jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka sango machiegni weche manyien. Ogai mar obila Douglas Kanja koro chiwo siem ne jong'anyo e wi donjo e moko kuom kuonde ma okum kaka kar jot mar jatend piny. Mae kotenore kod ng'anyo me ichano tim odiochieng' makiny mar rapar mano mag jogo mano wito ngimagi e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mar 2024-2025. The Constitution under Article 37 guarantees every person the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. It is important to note that unauthorized persons must refrain from accessing protected areas under the Protected Areas Act, Cap 204 laws of Kenya. These are the unsung sons and daughters of Kenya who work hand in hand with other agencies for the common good of the country. We assure our officers of our unwavering support as they execute their mandate as guided by the Constitution. Kama chelo ene jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen odok ne obila ma pacho kae ma osebed ka iseyo e wi tiyo gi teko mathoth kuom jopiny. Kane giwuoye kar jot mar jatend piny gikone piny owacho oikore mar siro obila kendo chiwo lwasi ma owinjore mar tich.
Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne otelo ne kweth mane ogolo puoch ne obila kagiwacho ni kata obedo ni lwasi mar siasa pacho kae osebedo matek, obila go osebedo gi luor ne jopiny kachiel koda ka josiasa, kendo ni tich makama oseketogi e thuolo mano manyime kaka obila maber mogik e kind pinje Afrika. Kenya is the country that has the most difficult political environment to operate as a police officer. Political and constitutional. On one hand, the police are extremely constricted on what they can do and not do when it comes to managing public and making sure there is law and order. On the other hand, you have a population and particularly political leadership that is very belligerent in terms of supporting the work of the National Police Service and the police officers. Despite the difficult challenges, economic situation, facilities that they have, they are the most patriotic lot in providing law and order in our country. I will continue to make sure that every security officer, every person who puts their lives on the line for our nation, we are making steady progress in improving the terms of service of our policemen and women. We are going to dedicate at least 20% of those housing programs to our policemen and women. Riwruok mag jodolo mag din kopere ka otelen kod jakom margi mano Reverend Morris Mohatia osiro ng'anyo mar rowere mag kweth mag Gen Z ka gikoni duond rowerego en mar rieyo telo mapacho ka. Motelo ne romo maduong' mar paro rowere manowito ngimagi ka ging'anyo higa mokalo. Jodologo okwayo piny owacho mondo mi ochiw arita makare ka bende ne rowere to gikwayo mondo mi ng'anyo margi obed mar kwe. Ka bende gilombo mondo kik ti kodgi marach kod kweth mag josiasa. To the youth of Kenya, your voice is vital. Your commitment to justice and good governance gives hope to all. Do not be discouraged. Remain peaceful, truthful, and courageous. The church loves and cares for you. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Painfully, we recall the more recent deaths of Father John Maina, Father Alois Bett, and that of Albert Ojwang, and others whose lives were taken in unexplained and violent circumstances. Tarik 25 dweni maeno duche makiny en rapar mano mar ng'anyo mano bage pacho kae higa mokalo mane kwedo paro mar chik mar omenda mane geto medo usuru e pacho kae kendo ne ineno ka gima biro kelo pek mar ngima. Familia mag rawere manowito ngimagi e ng'anyono osechwalo milome mano mar ng'anyo ne tend tesend obila ma Central Nairobi. Ng'anyo magiwacho ni gidhi timo kaluwore gi chike ma pacho ka. Lydia Okeyo nigi ler. En ng'anyo ma osebedi ka ichano gi rawere ma pachoka kaka rapar ne rawere maromo 63 manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo tarik 25 dwe mar auchiel manobagi mar kwedo paro mar chik mar omenda 2024. Ng'anyo ma kamano osebedi ka igoye mbaka gi rawere go e mbui mar X kama gisebedo ka igolo paro mopogore opogore ahinya te wi chenro mag ng'anyono kama bende gigeto donjo nyaka e kar jot ma jatend piny Kenya. Tarik 13 dwene, familia mag rawere mag Gen Z mane owito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyogo nochwalo ote ne tendo obila kotenre gi ng'anyono kama ne obila onyiso dwaro mar chenro margi. Kawuono ne gichiwo chenro margi ne obila e wi ng'anyo ma gibiro chako saa 4 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Kiny gibiro chako ng'anyono e apaya ma Kimathi kama gibiro chokore ne alam kod thuolo mar paro rawerego. Eka gibiro keto maua e sanamu mar Dedan Kimathi. Bang'e gibiro chomo apaya ma Kenyatta Avenue kendo donje apaya ma Moi
kagichomo archives kama gibiro keto e maua kama nonegi Rex Masai but magawa ma Ambassador eka gibiro wuok kagichomo Harambee Avenue. Familia go yango ne gibiro tera andika magi e apis jatend piny mantie Harambee House kendo kanyo ma gibiro twakie gi jofwambo. Bang'e gibiro chopo nyaka e od bura kama bende gibiro chwalo andika man kod dwaro magi kanyo ema koro gibiro tieke ng'anyo makamano. Ng'anyo makamano giyango ni ibiro time yo mamuol kaluwore gi chik namba 37 ma pacho kae. Familia manowito nyithindgi biro rwako reflectors, tisede kod badges kaka yor yangore. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakura Ramogi Jwang weche thotha nyama bende mabiro kae kawaluoni achiel kachiel. Koro nyaka sani wayango kar kae ni nitie weche mathoth mabende bedo katimore e sechegi mago ma pacho ka koro ikore ne ng'anyo mabende igeno kanyo dhi bedo odiochieng' makiny ne kweth matindo. Ogai madun bura mar ODM Raila Odinga oikoni jo Kenya duto ni kod ratiro mano mar bago ng'anyo kamoro amora pacho kae kama mana ni gitime kaluwore kod chike manitiere. Magino koni nitiere ratiro mar obila chiwo arita makare ne jo ng'anyo kendo bet akicha mano mar gayo timbe monj kod njore madidek timore seche mag ng'anyo. Odinga ne uloso kanyo mano kana osiro lwedo gi gavana mano ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Kwa hivyo kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria nasema kwanza unampatia serikali notisi. Ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapa, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Tunakubaliana ya kwamba itafanyika kutoka saa hii mpaka saa hii, kutoka hapa mpaka hapa. Hivyo ndio inafanyika katika nchi zote. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa. Na yule ambaye kwamba anayeandamana, ukumbuke ya kwa kuna haki ya mwenzako yule anayeandamana na wewe, na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako. Egwenge makalunya koro Ramogi Jwang ni karo were ma pacho kae pango dhi ng'anyo mano mar rapar mag jogo manonegi higa mokalo tarik 25 e ng'anyo mar were paro mopogore opogore koro mienjo e kind rowere ma wuok e counties makaluo ka thothgi to kwedo wach ng'anyo makamano. Moko kuomgi to siro. Ripota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Kakoro ikwano mana seche to ng'anyo maratipo mar paro rowere mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa 2024 tarik 25 ibago kod rowere e kaunti ma Kisumu. Rowere nopogore paro e wi ng'anyo makamano ka thothgi yango ni weche ng'anyo onge, girito mana dongruok kowuok kuom sirikal. Moko to siro ng'anyo ka giko ni en ratich oganda mondo ong'any ka mano e yo ma sirikal nyalo winjo godo dwach jo Kenya. Lando kani buo kondele ka kendi buo flyover Kisumu ichunyi roundabout kami pimo go political temperature makfuroka ni ng'anyo onge. Wanawasanda mana moromo. Have been demonstrating for the last 20 years, but don't demonstrate too. To kagirwa time, to gitime mar kue, to moko ma jomoko chako kwalo go ji, jowa maluku kondele ka, mang miyo tia gas gowa kondele ka, bunde go nyithindwa kondele ka. Kadipo ni ng'anyo mokue kaka sheria wacho, ema kinyi timo, mondo gitim. E kaunti ma Siaya bende, rowere onyiso chung margi ni ngang' ok giniwuog oko mar ng'anyo ka giyango ni osebed kitiyo kodgi bang'e gidong' kod lal mogo tach. Gijiwo jowetegi mondo kik donjre ng'anyo mar rocho ohala kod ketho mwandu jopiny. Tok ng'anyo no gik mang'eny nosetimore e Kenya, lakini kuom gigo manotimore we are enjoying peace. Waneno kwe maduong' masani ok anyal nyiso youth mora mane Siaya County ni mondo wadogure ndara. Joji oseriwre maber madhano tiyo kamoro achiel. Wan peaceful, ok wadwa ng'anyo. To e kaunti ma Homa Bay,
Mana kaka Kisumu, pogruok e paro, oneno, moko kuom rowere, okoni kiny giriwore kod jowetegi e ng'anyo mamuol, ka giparo jowetegi mane onegi e ng'anyo maiga mokalo, ka bende gikwedo rocho ratiro mar oganda e lwet obila. Uneno gima notimore ne Albert Ojwang. Uneno Fidel wuod Karachuonyo kwanya i swamp ka onegi. Magi jok mane ochung' motegno mondo mi Kenya ochop kama entiere sani. Kata kamano, kweth johala kod jobodaboda mane otelnegi kod jakom rowere mag UDA ma Homa Bay, Kevin Ouma, gi nyawadgi mar ODM Robert Ouko okoni onge ng'anyo moro amora ma kiny ni bed e kaunti no, ka gikoni sani gidwaro kwe kod dongruok. Ok wadwar mondo ng'anyo obed kiny, kaluwore kaka wan jo pikipiki chiembwa pile pile wayude wilam. Sama gino otimore ok wadhi yudo gima wanyalo chamo. To kochuno ni nyaka wang'any ni waparo jowa mano bedo kane ng'anyo higa mokalo, to wanya kata kawo yien wadhi wapidhe forest, mano bende ranyisi mar nyiso ni wan gi gima waparo. E duol achiel wawacho ni kiny waonge gi ng'anyo, to nikech kata Albert mothoni ne litnwa, kiny wanya kawo candles wadhi moko e paya kacha kwago mos. Komachielo jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori bende kwedo ng'anyo ka gilero ni joma dwaro timo rapar jogo mane otho olos romo e kanisa kata lap ma Migori. Kata kamano, gikwayo mondo jogo mane oyudo lal kod hinyruoge e kinde ng'anyo mokalo omi chudo maggi. Wadwaro ni koponi en rapar to wayier kamoro maber wabede piny, kata ka en kanisa moro, kata kunyalo bede stadium, kata kamoro moro mwayiero to wabed piny to wamukuru misomowago. Adwa na wach ne josiasa magwa mwayiero, wan gi jod bura mwayiere Migori ka, losuru chike mondo joge wagi oyud kaka inyalo chul jok manodong' mondo gimodhi mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakoro mogi jwang' mago adhonde mago mag ng'anyo ma higa mar 2020 kod ang'wen yudo chenro yo machal nade kamoro moro mentio kuni kanyo mondo miornwa otegi kapok wakawo yweyo masani kuku otieno mar tim licho hinga Migori County. Oluocha na kwayo mana ni kaber to ng'anyo no owinjo ji owe nikech kata kiny pod ji midhi medo mana hinyore kendo wito ngimagi. Erokamano kuom pachi Otis Tinga onganyo wacho Ramogi TV duol aneno makare sana Ramogi TV kan rapogi kanyamkago kae osiepa mosnaka Vincent Osewe aya erokamano nyo kuom ote mari mantiere kar kanyo. Kenneth Matiba Makana owacho ni Ramogi TV makare kantiere kakumba wang'e tek aya erokamano kuom ote mari. Jogo bende mandikonwa kar kae Uncle Charles Okode wacho ni oimore okeusangu aneno chenro kantiere Kilo Nyalenda erokamano ahinya Kisumu County. Duncan Osome owacho ni ntiere project mar ng'ato ka aya erokamano. Baba Twins mano maro njinyo wacho ni weche manyien chopo na makare kantiere Kisumu Europe kae. Wan kaka jenzima Kisumu wakwedo ng'anyo makiny kendo akwayo ji duto te ni kik ng'ato ang'ata keth gir nyawadgi. Erokamano nyako mote mari mano muchopo makare. Favor Joel wacho ni Cleophas ni kanyo aneno Ramogi TV kae kantiere Awendo Ngonga. Erokamano ahinya. Wan kod baba na Nelson Oduor wacho alama na Nyasaye okony Kenya wa masani gi jogo duto maneno chenro kanyo. Erokamano. Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago osedonje chenro. Cleophas arito mana neno ni kiny piny ne bed nade e piny Kenya ka. Upija jachuma erokamano tumari ochopo Kenya Masare Kisumu kod jogo bende ma pod luwo chenro kar ka wacho ni kod kanyo kod Mama Brighton mano minodi wacho ni aseko ker kod jochuma duto ma Kisumu warito mana ng'anyo. Wach ng'anyo onego we vijende ong'anyo mathoth biro nyakura mogo jonga kantiere kodi kar ka medoro otegi aka mana ywe masani aduo kod mathoth weche manyien mag duolo dhiang' makawuono kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar sling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar sling 482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar sling 517 kende. Bed mus wakelni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Nyako, ini manyango? Address jaoda Marajiv. Ingeni wano ndikona etoko tiko moro kanyo. To an nalale kae. Donge inyochi wachona ni jaodi ritiga maber ahinya. Wachna, to karagisa ni en kanye. Pari jaodi ni kanye. Miss Niti Juneja, will you marry me? Ritane matin. Mokongo intang ne suchi. Jatelo iningeni. Anadona no suchi ngama dwari warus. Giniti Juneja ni winja. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mar ripoti kete kar kayo weche manyien odhiambo ma kawuono mag duol kendi kete kar kanya ka sechegi ma yude weche manyien. Wadhi nyime kod weche gi nyako Ramogi Jwang' kapod warango Darubin ni higa achiel mokalo e weche gi mag ng'anyo adhonde mag ng'anyo higa mokalo mar 2024 ne chal nade machiegni. Tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024 grup rowere mag Gen Z ma chunygi ojok nomanore kod simbe manyasani mago ng'we yamo bandera mano ka gi yuago kata ka gi yuago ratiro margi ne gima ne ochwe ogik e monj manotim e od bura. Gima nochakore mana kaka kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 nodoko muoch molokore ich wang' ma jopiny ne nigodo kod sirkal e wi idho mar nengo mar ngima. Simfros Okenda duoko wa dweche 12 mano mokalo motelo ne rapar mano mar joma nowito ngimagi e rakruok kind obila kod rowere michano tim odiochieng' makiny. Muoch bonde ng'we aputh njiri iro malungo wang' ma emane chal mar chuny boma Nairobi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo. Ere kaka Kenya ne ochopo kama kamano. To move that new clause 44A be inserted as per the order paper. This section 8 of the E thuolo no, sirikand Ruto ne oikore mar puodho paro mar chik omenda mar higa 2024-25. Chik mane gigero ne dhi konyo sirikal e choko osuru mag gino fuok maduong' mane nie ei budget. Matin paro mopogore nochako nyuolore e mbui. Twak mag mbui nobagi mar nyiso jo Kenya ni paro no ne dhi miyo nengo ngima idho mokalo. Mos twak makamano noduogo nyuolo ich wang' kod rem e chuny rowere. Ka gir tugo, ng'anyo nochako bagi e boma mopogore mag pingo paro mar chik omenda no. Jo Kenya ne ok mor kod moko kuom osuru mane dwaro med juogi, kamoting'o mano mar gero udi manengo gi oyueyo, medo osuru ming'ade osach jotich e kind weche mamoko. Gima ne medo wang'o i jopiny kaluwore kod andika mag gi mbui, ne en ngima mar nyadhi kod sunga, mamoko kuom jotelo nodago, kata bende sirikal to ne wacho ni omenda onge. Kata obedo ni jopiny nochwalo ywak ewi gigo mane gidwaro mondo loki e parono,
Wechego nogore it modino ka od bura ne okoloko gimoro amora kendo chwe kalo paro mar chiko omendano odhiambo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024. Ka piny nomuoch kendo rowere noyoro nyaka ei od bura ka gikalore kod obila manomanore mapek kod gige lweny. E temo jo pi mosepukore, obila noyawo mach kuom roweregi ma koro ne temo manyo resruok tok fwenyo ni ginyono od bura. Mudho mandiwa noduogo kwako piny. Ringre rowere manorado gi mach nokworore alwora mar od bura. Piny ne ywago nyithindo matindo malokao. E gima chal mere chumbi ei adhola, jatend piny nowuok oko ka iro dhuolore iye kendo golo twak manomedo chido chuny jopiny ahinya to rowere. Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Lit ma piny nenigo noduogo miyo jatend piny owito oko paro mar chiko omendano gi singo mar bero chenro mag sirikal. Kanyo ema sirikand manywanda nonyuole. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Kata obedo ni kwe kata gima chalo kwe noduogo bete, rem maling'ling osebedo ka limbo e chuny moko kuom rowere. Higa achiel bang'e gisingo madhi e chuny boma ma Nairobi odiochieng' makiny mar ywago jowadgi manotho kamanyo ratiro. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda. Kamachielo en achija auchiel ma itudo gi nek mar Albert Ojwang odagi ketho mano ma itudo gigo ni gin ema ne ginego Albert Ojwang. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango omiyo waler, do bedo gi buok ne achiel kuom achijego en obila ma yande ogeng'ne ka itudo kod bura machielo mar nek. Bang'o kinde mag achije ma itudo kod nek Albert Ojwang kito ywaruok mapek e doho ma Kibra odiochieng' manyoro ewi ler mar ni okinde mag sirikal oruyo chopo achije gi doho ma ok onyiso kinde maggi gikone piny oru kendo achije duto ochopie doho kaluwore kod ler ma doho nyochiwo. Achije auchiel e nyim jang'ad bura Irene Kavetsa, okinde mohewo 20, anyuola, jopiny kod jofwambo duto keto nyong'ong' mar neno kaponi achije biro yie ketho ma itudo gigo. Giduto gi duol achiel e nyim jang'ad bura, anyuola, jopiny kod jofwambo, achije giduto okwedo ketho ewi nek mar Albert Ojwang. Jean Amito Abrao, is it true or not true? Brian Maniki Njue, is it true or not true? Plea of not guilty entered for all the 6 accused persons. Bang' kwedo nek mar Albert Ojwang, okinde mag achije gi duto okwayo doho mondo yienegi wegi kod rambum ema giwacho ni achijegi moko kuomgi gin wuone kendo onge kod nyalo mar ketho neno kata buogo joneno. So just relax. There will be no shouting, number 1. There will be no name calling, number 2. I've addressed 1 person, 2 people from the DPP, 2 people from the defense side. On the DPP side, they know themselves. On this side, they know themselves. Yes. Let me just say, that is what the law is, and it's what they are relying on and coming here. But we are saying, protect these people, because when they are telling you that affidavit should not be cross-examined, that is exactly what they are doing. They are missing their target. Kata kamano, okinde mag sirikal kod mag anyuola Albert Ojwang odagi kwayo makamano kendo nyiso doho ni 4 kuom achijego gin obila kendo ni kod lony kod ng'eyo mar njawre kod neno kendo ni ginyalo mar buogo joneno, anyuola kod joma nigi dwaro mar ng'eyo adiera ewi nek Albert Ojwang. The information that's before this honorable court, that the accused have been charged with a very serious offense, and in the event of conviction, it does attract a death penalty. Mane obuogo doho
eni achiel kuom achijego en obila mayande ogeng'ne tesend obila ma Central ka itude kod nek machielo gino manokelo kwan obila ma itudo kod nek Albert Ojwang nyaka obila 4. During his detention at Central Police Station, he's a police officer. The fourth. The fourth police officer? Yes. So do I have 4 police officers? Yes. But he was not serving at Central Police Station. He was in detention in relation to unrelated murder investigations. Yeah. My lady, therefore, based on the fact that he occupied this particular position, increases the possibility of interference with witnesses and the general investigation that's still ongoing. Bang' winjo ng'ur mar okinde mag sirikal, okinde mag anyuola kod okinde mag achije ma itudo kod nek mar Albert Ojwang, doho osingo chiwo ng'eto mare kaponi dhi migi rambum kata ooyo e kinde manyime. Sama bura mar nek mar rawera Albert Ojwang koro chakore ayanga e doho ma Kibra, ting' mar okinde momako burani en nyenyo e lela e nyim doho, ponono achije mochope doho kawuono ema jogo mane otimo nek makamano kata ooyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e doho ma Kibra. Machiegni weche mag tuke. Bang' ka okombe mar adhula lig maduong' pacho kae, jatend piny William Ruto ne obago nyasi ne klab mar Police FC e kar jot mano mar jatend piny Kenya e boma ma Nairobi. Jatend piny William Ruto opuoyo klab mano mar Kenya Police kachiel kod klab mano mar wakeini mar Kenya Police Bullets kuom kawo okombe mag FKF Premier League kachiel gi mano mar FKF Women's Super League kaka luore. Nyasi no ne oyuore gi jatend migawo mag weche mag arita Kipchumba Murkomen, jagoro mongirore mabende en patron mar Police FC Dr. Raymond Omolo, ogai mar obila Douglas Kanja e kind jotelo mamoko. Globally, and the place where that great sporting talent is nurtured is our Kenya Police, then this becomes a very significant morning that we are meeting here. The Kenya Premier League to make sure that we have more talents that are coming up, and through the leadership of FKF, already a lot is happening, to ensure that we make the league much more stronger. When I look back just a few years ago, when the men's team was still competing in the National Super League, NSL, what has happened since then feels almost surreal. League mapiny mar adhula mano mar FKF National Super League orumo ka klab mar Nairobi United ne odhial kaka joloch season ma higa mar 2024-2025. APS Bomet notieko e thuolo mar ariyo, thuolo mamiyo gigoyo okang' mano mar donjo e league maduong' mar FKF Premier League e season manyien. Onge klab mowuok e gwenge kata mowuok e gwenge ma Nyanza mabiro donjo e league maduong' kawuok e league mapiny mar NSL. Club mar Mofa mano mogoyo tach mane county ma Homa Bay notieko league no mano e thuolo mar 7 e chung mag timbe e kindgi mano ka team mano mar Kisumu All Stars notieko e thuolo mar 8 ka All Stars ma osebedo gi pek e yore mag omenda nigi geno ni lokruok nyalo bedo kapok season manyien ochakore. Migori Youth kamachielo ne otieko season e thuolo ma namba 12 kod points 41. Riwruok matayo tuke mag adhula mago e pinje mangima FIFA ne ogone Muhoroni Youth matek kendo gologi e league mano ma NSL tok yudogi kod ketho mar chano duoko e tukegi mokalo. Nyakura mojwange kanyo daiko sekalo 32 kanye makele giko mar weche manyien jogo duto mondiko na kar kae ungena duogo ka kod twak to bedo gi kinde malacha yenye weche mag twak achiel kachiel. Jogo mondiko na kar kae Awite Jarodi wacho ni owinjo weche makare ahinya ka intie Rodi Kopany wacho ni Cleophas winjo yo makare med mana jiwo ganda kama wantiere kod kar kachiel kachiel. Alwala Junior
neno wakantiere di Ruby Orphanage Nyakache. Rokamana enya John Olwali wajo nikilwani ni kabisa kantiere ka Kisii kedwa yudeyo makare. Rokamana Kenneth Matiba makana pontiere kodwa karka jogo duto mabende ondikonwa are ukinyi makawuono ma odhiambo makawuono nakora mukejwang wawegi kanyo aduoga kod twak akoni nani gi wela dek an kaya kod giduto mar mondo mi wakel twak achiel kachiel kama dhi bedo kae kod Frederick Ojiro ma en apisa mawuok Vocal Africa kachiel kod Runi Ochoro ma en rawera makeno ratiro mago mag rowere kachiel kod jatend jopuonjre mbalariany ma Multimedia University mano Remi Osoti. Isedonjo studio kar kae penjo maduong' mapenjo en ng'anyo kusura par kikiri mabona kelo weche manyien odhiambo makawuono e chenro mar duol wadaduogo kako twak kantiere kae koda Elizabeth Otieno Nyaugenya nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mukeo nyaka Chisango oriti masani ikete manaka. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Mondo iyudie ndani kaka skiza tumari dimana *860 *417 hash to parie ni Ramogi TV enye ot mar jowerte. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces wamwe bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Itimango parinit, ilalo address no nadi. To, anna se wito tiko na dustbin. Wachna, anna biro konyi nade.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuto koro kine machagi ma eno kilo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok, tedo gi chiemo kod jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation occurred through Gimilogan public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanyo. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Oimore nyakora Ramogi jwang' machiegni. Chenro mar duol twak mon godo dhiambo ma kawuono chakora yanga kama ntiere kar ka dhi bedo kaka te chenro ni elo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa dhi bedo kata ya nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango wachako twak mar duol. Kawuono wapenji penjo e rapar mano mara ng'anyo manotimore higa achiel manokochopo odiochieng' makiny mano higa mokalo adhonde mag ng'anyo. Kawuono penjo mantiere kama duong' wapenji ni en ng'anyo koso rapar mano mara Genzi. Penjo maduong' ahinya mantiere ka odiochieng' makono mwada ng'eyo ka ntiere ka kod wenda mara miyo thuolo mar mondo miyo moswa kendo wang'egi ne gin to gin jok mage. Nyakwar Ramogi jwang' mokwongo antiere kae kod jakine ratiro mago mag rowere pacho kae Runi Ochoro mabende wan go odhiambo ma kawuono. Runi machiegni chenro odhiambo ma kawuono. Erokamano Cleophas. Amor odiochieng' ma kawuono kachopo ka mondo mi wawache wach mogik iluongo ni wagoyo the last nail e coffin ka kiny to wadhi e ng'anyo ma osebedo kopangi are ni wachak ng'anyo no sani koro en period mar 1 year. Koro wan ready kendo emomiyo chopo kod odiochieng' ma kawuono mondo watwagi. Erokamano ahinya. Kamachielo Nyakwar Ramogi jwang' wan ka kod Frederick Ojiro ma en apisa mawuok Vocal Africa oimore kendo machiegni. Erokamano Jakom. Kamachielo bende Nyakwar Ramogi jwang' an kae kod Remy Osoti mabeno wan go ka jatend jopuonjre mbalariany ma MMU Multimedia University. Remy oimore. Oimore Cleophas. Nyakwar Ramogi jwang' weche thoth ahinya madaloso odhiambo ma kawuono to achaka kod Runi Ochoro. Odiochieng' makiny en ng'anyo koso rapar mag Genzi. En ng'anyo gi rapar ok ni or en ng'anyo to en rapar.
Yes. Gimomiyo en ng'anyo kod rapar. Tiende ni gik mane tetete mane kero wacho bang' tarik 25 mag higa mokalo pok ochopo kare. Omiyo wadhi paro ni odiochieng' ma kawuono higa mokalo ne nyithindwa otho. To in kaka jatend Kenya ni chung' miwacho ni kama wabiro timo kaka sirikal. Nyaka odiochieng' ma kawuono pok otimo. Kendo maricho ema pod medore. Maricho ema pod timore. Omiyo wadhi e pap mondo wakone ni ne onego bed ni timo kama. Ne wacho ni bro stop abduction. Ne wacho ni bro under watch mari onge ng'ama biro negi. Pod nek waneno pod timore nyaka nyoro ka nek pod timore. Omiyo en ng'anyo gi rapar. Erokamano Roni. Antie kuomi Ojiro. Kiny en ang'o matimore? Erokamano Cleophas, kapok wachako twagini ago erokamano. But gima nyaka be wayiere en ni gimomiyo kiny wadhi i rapar to kod ng'anyo en ni sirikal ma Kenya wiye osewil kod gik mane otimre kod keth mane giketho ni yudhe. Gidwa mondo withwa owil. Koro mondo wabed achiel kuom sirikal man gi tabiano. Akwayi ni mondo wakaw a moment of silence mondo wapargo jogewa mane olalo ngimagi ka gikedo ne piny. Erokamano. Koro mokwongo en ni ang'o momiyo kiny nyaka wa commemorate, nyaka wadhi rapar. Ang'o mane otimore? Kipenjo no to ng'isi ni nyaka joka mane okedo ne piny ok ne gin jokuoye, ok ne gin jomahund, maka ne gin jogo makedo ne piny mondo piny oyud lokruok, to mondo mibadhi gi mahundu makwako piny mondo watiekrego. Koro nyaka wapar gin wach sirikal ma Kenya dwa mondo withwa owil kodgi, kendo josiasa okasre mana ni let us move on. Wan ok wanyalo move on bwawe jogwa mane ohinyore ka kedo ne piny. Mar ariyo, ang'o momiyo ne gihinyore? Ne gihinyore ka gin kanye? Ne gihinyore ka gin ng'anyo niwach mano e dhok ma sirikal winjo. Koro mondo ipar jalweny, what do you do? Nyaka wamigi salute. To salute no nyaka wamigi in which environment? Nyaka wadogi ng'anyo nikech ang'o? Gigo manene wayuak ni, for example, nek mar polise, kaka polise nego jopiny aoyaye. Nek pod dhi mbele kendo medre. Kendo iwinjo ka ipowo golo report mamargi inene, isome, owacho nang'e ni within 2 weeks jadi mosenegi more than dhano 20 oselalo ngimagi lwet polis. Ng'iso ni koro polis koro medo ngufu, omedo teko mar nek kod lal gi ji. Ng'iso ni ng'anyo nyaka dhi mbele mondo magi ochung. To mar ariyo en niya, ni jogo manolalo ngimagi pod familia gi dwaro compensation. To compensation en dholuo ma katiba opuodho, to jodito mega sirikal kochel ni ker bende wacho wachni to kolu. Koro ng'anyo ni is to remind them my language margi. Tingma be wadonje ng'anyo niya, ni josiasa pok withgi ochiew. Bigi ng'eni jo Kenya ool kodgi. Nwa jo Kenya koro ana wacho ni dwaluonge ne gin jok migo nengo. Emi winjo ka koro kata sani josiasa ma ok luwo Nyanza iwinjo ka gitemo mondo gitug kod pach dhano ni no ng'anyo kiber. Maka jomogo nengo to wang'eyo ni gin wasumbni ng'ano. Gimwa wacho en ni nyaka yudhe chiew. Wadwa mi example achiel. Albert Ojwang noto ilwet polis. Josiasa noling thi, sirikal noling thi. Kok yudhe manowuok woko dako mak ji, dako tumne postmortem. Emomiyo wawacho ni ng'ano ma ok dwa mondo wadhi ng'anyo, ok watamore. Mi jopiny ratichgi. Yudhe dhi ng'achi, yudhe onge tije. Aya. Erokamano Ojiro. Wache kodi kato banga ng'ini ang'o. To ibende dwa na penji. Ibende dwa na penji achiel kapo kwa. Wacha ng'ini ben in youth wadwa. I believe in ng'anyo kosi ibende in kocha. Kaka young person because about you kamo.
tibeni go kibarua ni kamo, but as an individual kadano man kod conscious monge kama Kenya ntie ipuodho ng'anyo kosi bende in kod ngocheka ng'anyo opodh gi katiba mapacho ka awinji wadwa joma siro katiba kayini mano mondiki kanyo jo kendo osebedi ki wache kachel Remi machiegni kama intiere ka odiochieng' makinya ng'a timre aero kamano Cleophas kuma bede asewuotho asego mbaka asewuo gi jowa oseduoka jo osekawo korgi jo wacho ni gino moy koda chudhe jogo mamanyo lemo meke siasa jogo maneno ni mondo mi gibed famous mondo mi gikaw telo mondo mi gibed jogo minyawinja Kenya kae ni gidok mana ni gitigi yudhe mondo dhi endara mondo ka gibed famous omiyo ka wuotho kendo ka ago mbaka kod yudhe kosipna wacho ni wadwa timo memorial kaka ne jowa manowito ngimagi ok aneno memorial mitimo e ndara Cleophas nyaka ne nyuola giwacho ni memorial itimo e ndara nikech Rex Masai kuom ranyisi nonegi e ndara adieri mar wach ni kanye gisegolo rut kaka kiny gibedo kaka gitime now kwadhi timo memorial service familia mar Rex kuma gibede kawuono kuma giwuoye kawuono chuny gi pod nigi lit miyo ka kiny idwa ter nyithindo gi e ndara mondo chako negi machielo kata mondo gik wecho chako timre magalagala e ndara kucho kwadhi bedo ni Cleophas iga ka iga tarik 25 iga ka iga wan gi memorial service to memorial service no ema yude nek mang'eny mogik kendo wach malit na kendo ka ng'ato kosiepna wacho en ni compensation ne jogo manowito ngimagi compensation and process mar justice nyaka process no lo nyaka ji dhie court nyaka yal gi ji nyaka jogo manotimo timno yudi ma sirikal chiw report ekoka compensation process biro omiyo kwa chako wacho compensation sani manyiso ni gini nigi process ne wadwa kalo process machielo watu wachako wacho wach mar nengo awacho kendo adwa paro no weche nani nengo dhano dhano pok nogo nengo ngima dhano en gima ok inyal go nengo bedo mana malit kwa ng'iyo ko wechewa Cleophas dhi dhao e gini lweny mok marwa gini ok marwa Remi ok en marwa yo mane kaka oganda koso oganda ji matindo nikech higa mokalo kane ng'anyo ni timre nowach ni oganda mag Gen Z gin tribeless gionge dhot moro amora ma giwacho ka ni wan owuok ka ni wajoluo wajo Kikuyu wajo Abandu kama wantiere kar kae ok en maru e yo machal nade maru ni gini ok en maru Cleophas maru gi ng'a gini mantiere kar koro wanyisi gini ok en mar Gen Z jogi onge mane town ka Cleophas yaro kinyi asebede buche kata kawuono na ne dukota mar DCP Cleophas gini pango kacha ginyo sewito gimane the purpose manomiyo protest ni bedo osekethore sani wadonjo wakao gini waloko gir siasa wakao gini waloko gir tugo wakao gini waketo momiyo wawacho ni shida ka shida Kenya kae sani in solution en manandara to kwadwa dhi ndara sakasa kare seche modwa tiyo ten seche mage kana ndala deko e juma wane ndara ndala riyo twatiyo erokamano Remi Roni ang'o ma wang'o ich ahinya e kinde mwantie ni ka irange kodiga mokalo mane ng'anyo makama otimre oganda matindo onyiew moko koso moko chul mondo mi kik dhi e ng'anyo koso moko de bed ni adieri gima wang'o ich ka finance bill maiga mokalo kawuono en ang'o mimiyo pek ahinya e ng'anyo mapo nono de bedi odiochieng' makiny ineno Cleophas iwacho ga ni dhier en tool maduong' ma politician tiyogo kuom yudhe correct okalungo wadwa no dhier lakini kizungu kete maber poverty is a tool in politics gima wang'o iwa malich sana momiyo article 37 mar constitution ma Kenya wacho ni we have a right wan gi ratiro mar picketing a right to demonstrate kendo wan gi ratiro mar dhi mar assembly lakini gima wang'o iwa ni mokwongo ker ok timre kaka janyuol ker timore kaka president lakini mondo ibed ng'at maber nyaka ibed kaka janyuol nikech kata en owuon kadiponi nyathine monyuolo nyalo bedo threatened kata nyalo kaw e lwete kama koneno akino nyalo lokore janeko gima inyowa en unfulfilled promises gi dho kizungu wacho kamano mokwongo ka ker ochung' tok Gen Z odonjo e bunge higa mokadho ker ochung' mowacho ni sirikande
bro reduce the number of advisors kata jo mamiye paro. Sani e office kanyo ne giwuok e 7 nyaka sani gin 20. Nyo med nyaka makao mutuwa gini. Jok ma iga chiel mokadho ne pingo sirikal. Akini sani to koro sirikal mane gipingo gidwa konyo gango. Mano number 1. Number 2, no wacho ni renovation mar State House kata apis modaki ma jo Kenya miye no dake. Renovation budget ibro duok piny. Sani budget ma ikal sani omedgi almost about 850 million. Renovation banka ne osemuko wi State House akiano tere kanye. State House manune go beni odonja to katam ne rumo to so isa no semukwie. Okay to kanyo. Another one, rais onyisowa maber ni onge pesa mibro golie rambe. Nyoro ka oche kuchung ni mimi nitatoa sijui milioni ngapi. To ene mano wacho ni public service ngama tie public servant okoni go beni golo pesa ya rambe. Omiyo rais chunge mbele wa kawuondo wa kendo temo nyiso ni gima unyalo timo onge. Ka oro sane jalupne maina ngire Kindiki ematero pesa. Ang'o mono rais bet piny mondo nyiswa ni we want to walk the talk. Gima wacho en gima min. Ok timre kamano. Koro mane gima wang'o iwa kabisa emomiyo wabro dhi siku zote. Ero kamana nya Ojiro. Ng'anyo ni kende yo mantiere karka e samwantien. Kapok aduoki penjo no, tadwa mondo nitie yudhe grube adek. Nitie yudhe ma osebet gi lony ni change is possible and change is now. To nitie yudhe magin agents mege jonek gi jochiemo gi jokwe. To nitie yudhe makia kama penye gi kiare yani gin kanyo vile mtatupele. Koro kineno panel ni nyang'isi ni yudhe mage mosechio madwaro lokrok the real change. Yudhe mage magin agents mege chiemo wach Kasmuel okena chiel kende gin wawacho pile. Morara Kebaso okena chiel kende ging'eny to gibro biro kagro ko len mopogre kune mopogre. Koro you can tell. To mara ariyo be ng'ato be owacho ni Thomas Sankara. Owacho ni he that feeds you controls you. Koro ing'eyo ka ng'ato loso ting'eyo no obudho kanye to ogo mbaka kod ng'ano. To mara adek en niya onge entity miluongo ni Luo Nation. Onge institution miluongo ni Luo Nation. Koro kiwinjo ka ng'ato wacho ni Luo Nation ga baja Luo. Kina nuodu Genya, Ukwala, Aboke, Nyaharwa, Kulali, Magombe. Kanye majo Magombe ama jo Ugenya ama jo Siaya ama jo Homa Bay no tumogala morobo wacho ni okwadhi ng'anyo. Jok masani koro wacho dok dwa ng'anyo gi. Gichalie jol bamba man loka cha. Mandalo mana gin sirikal. Gin wach ma human rights negi ke gin business ohala ketre mnaribu biashara. Sama koro weche koro tek now human rights. Wabedru jogo machung kod adier. To kapok adonji penjo nicha. Ngechangi make mapiyo sa. Yes. Wach moro ma itemo wach kaka eni. Dhano mok ng'eny yudhe bende. Some youth you know they're educated but they're not schooled. Wach gioge kod facts ilwetgi. Gihu baga yani wanashika wana tapatapa na maneno. Ukadwa luongo nyingi gi. Gimagi kia eneni commemoration makin. Ging'anyo makin. Hotel ni gimege jogo mano hinyore ng'anyo. Min Rex Masai miluongo kaeni. Kendo jogo macho tero petition ma margi. Koro wan gi yudhe ma udhi school tonge glony. Nwach gikia ni gima kiny tumre kiny. Hotel ni gi familia mege jogo manopoteza nyithindgi ma wan kaka yudhe gi jo Kenya wan kiny wagoyo gima noteko. To kutimo mano ka en rapar ma familia tire godo. Yes. Iketo ng'anyo nang'o iye. To ng'anyo ni chik mane mokume odanyango. Kakoro police IG inge na tama ne yawa. Tama to wan Kenya mane. Jatelo mongirore mar police. Mopuodho ng'anyo. Koro to ng'anyo no bende okomiwa kaka peremende ni katiba. Koro shida ni kanye, to rami kanye, to lit ni kanye, to ang' momiyo kidwa. Erokamano. Remi.
Mayaga brother. Kwa musa. Cleophas, kang'iyo weche nagi. Bedo na malit seche moko. Otiyo gi weche mang'eny e wacho achiel. Openji ni ang'o miyo ji dhi e ng'anyo. Cleophas mane penjo ma dine wachak godo kwa nyalo duoko penjo no. Dogo ba sawa duoko mano. Agenda ito dinore ya ng'omie thuolo ok wanyal ng'anyo, iwinjo ka ng'ato ng'anyo wacho ni watimo memorial service. Iwinjo ka ng'ato ng'anyo wacho ni wang'anyo ne unfulfilled promises. Iwinjo ka ng'ato ng'anyo wacho ni waywago jowa mano mago reasons te. Omiyo seche ma you okati bedi iratego manade. If this agenda ti fulfill. Yeno siepna ni gimang'e kode en ni sani ineno iluongo ni international donors ka. Olonegi pesa mang'eny. Chapogi, rembgi yot. Omiyo gichikore, giwinjo ka rembgi buok. Ginene solution en ndara. To Cleophas malit na mogik e wach ng'anyo masani ni. En ni jowa, emitiyo godo. Gine magiwinjo ni gine magiyot. Gine minya luongi sa asaya. To ndalo mane luongi no wang'ancha. To joka no luongowa. Ni wan jo ginene wan sisi watu wa kuvuruga amani. Ndalogo ne waricho. Sani to ko ber mane ma wan godo momiyo wan kwagenda to koro wabeyo. Cleophas ginyok marwa. Mondo waduoke. Abiro iro jiro. Remi. Adeno kon Igachiel mokalo. Ne okin kama intiere ka. Lerni neno karang'o miwacho ni ng'anyo ni ok mar Uganda wa. Erokamano. Iwacho niya, change is gradual. Iwinjo, kumiluokori ok gitwoye. Kawuono kineno ng'ano timo gima ber, kata in kode gi negative attitude, tiwacho ni nyathi kata konyuol kawuono, ochako gi baby steps, ochako mos. Higa achiel ok higa minyal time changes 1,000. To matin ma sirkal ochako timogo, dak wayie wamiyo sirkal oteku, mondo wachung'e kodgi, mondo wajiwgi. Kata seche mieno ka nyathi chako ipamo ni nyise ni adhende matek baby, miye mijing'o mar dhi mbele cha. To in ka gimoro amora isiko mana ni solution en niya reject. Ilo nyaka reject biecho. Roni. Kama intiere kama intiere sani. Winjo kanyo paro mathoth enya mantiere kar ka. Singo moko chop kare gi sirkal. Moko kuom gigo ma idhiro kaka agenda odiochieng' makiny. Depo ni tok ng'anyo. Onge gimoro amora mane jenzi owacho higa achiel mokalo moseketa timo odiochieng' makano ma wantiere. Iwinjo Cleophas, mokwongo kana bire shoka na post gino e Facebook to ng'ato wacho na niya ka chopo gineno Remi giwacho na godho Remi matek ilongo ni likiore ruoda dier. Mano ok bitemre. Koro gimwang'eyo ni sirikand ni gadieri makende sirikand ni to ok tim gik magiwacho. Omiyo kata seche ma Remi bukore nyisowa ni wami sirikal lwedo, wamiyo sirikal lwedo to sirikal is not ready mondo miye lwedo. Wan ka sirikal tiyonwa maber waonge gi shida baba, nikech wan man wayiero sirikal. Lakini gima dwa kweri Remi mokwongo e mbele ka ni onge gimoro ni gini oganda wa. There is nothing like oganda wa. Nikech sani awacho ga gini pile ni nyaka jowa mano mitelo kaka John Mbadi mano mitelo is treasury. An gi mana pok olokore. Awinjo mana kaka in bindi winjo, mana kaka kuyu moro cha winjo. To nyaka wan jo yudhe wariure mo wach ni gini ka wa fight the bad leadership. We have two tribes in Kenya. Those who haves and us who do not have. Iwinjo Remi. Omiyo kichaki chunge mbele oganda miche gi miche kinyiso wani gini oken marwa. Maru kaka ngawa wan duto te wan oganda jo Kenya. Kendo lweny mwagoyo en lweny jo Kenya. Seche ma ngago lweny kata en wuon onyalo winjo maber. To seche ma okogo lweny to kata en wuon ko wuoyo to penjore mana ni ng'ama ni toka diere mane Moi emane ni etelo. Moki nyal wuoyo ni sirikal chalo nade. Ingi mana ni yawa koso ng'ani na jet mar sirikal. Mane gimwa dwaro ni mondo wakethi. Erokamano Roni. Ojiro. Jack no kane Jack Jawarianda mantiere mbui mar Facebook. Cleophas nyisna jogi weche ng'anyo maonge gima omiyo okwadwa. Nitie jo Kenya ma pod nigi paro machalo kamano, ma wacho ni ka onge ber mabiro kalore kod ng'anyo, onge kama oganda dhie. Machielo wacho ni dhok ma sirkal winjo, ma Wycliffe Agola, dhok ma Kenya ka winjre maler ne sirkal en ng'anyo.
rapar gi ng'anyo onge pogruok. Mago paro mag jo Kenya riyo mpogore. Kaka mana wachno en ni mokwongo osiepna wacho wach moro kae mawuoro ni gini ok marwa. Ng'at ma odak in informal settlement ama ng'ama onge tich ama jachan ok nyal wuondre ni koro en ojakaren. Nwach ok wanyalo wacho ni wan joka jomoko gu jogo ma yako sirikal gu jo siasa ema benefit out of bad governance. Gimwa kedo nika and we are fighting against bad governance. Kamano. Imwa kedo nika. We fight against lack of jobs. Nwach tije go can be created te kwalo pesa. Bwana makoro go thoge kaini to gwengi onge go nini yath dispensary. Yedhe onge dispensary mentie. Barabara makore gi onge lam. Jo peng hinyere wangyo. To pesa is being allocated mondo los go wangyo te kwalo. Every year. Bwana mawacho kakaini osomo multimedia university. Come on. Ka one of their comrades, a lady, no negu kod ng'at magishukunen boyfriend mare. Negi dhi mani ng'anyo bwana ni. Yaka serikali no winjogi boluwo kes no bo mak bwana chi bo bwana cho disalimisha bo make bwana makoro dhoge teke ni. To gima wuoro ni kech gima rach. Kech emomiyo ng'ato ok nyal chung'ie adier nwach openjore ni awa ntalalaje. But ng'amodenyo ng'anyo. Denyo. Ng'amodenyo jero. Wangisi gimoro mikia. Wangisi gimoro mikia. Ing'eyo ni ka ionge gi lieli dalani tinyalo wuoro gimomiyo ng'ato ywak. Mana dier. To kopo ni lalo giri moro, ilalo simbi, amilalo nyathini, amilalo tiji, ok inyal tamo pi wang'i wuogi. Koro emomiyo nawacho niya, gigo momiyo nyaka pod wadhi ng'anyo en niya, kane watimo ng'anyo bang' June 25th, rais nowuok oko bo wacho gik mobro timo. Kamano. Bo wacho no bende oelewa shida mayudhe pitia kod jo Kenya. Lakini bang' mano mahundu kama pod dhi mbele. Emomiyo yudhe wuok oko ka pod seyo sirikal. To gima ng'ato kikuoni ni wano kodwa sirikal nyaka duoke. The government ni kod social contract gi jo piny. To wan kod commitment emomiyo wachulo osuru. Kamano. Koro ok ni konyowa. Wan committed. Because there can never be a government though the people. Koro ka inin gi jaodi jakomis ise nyombo. Dongi biro tich matek kae. Dongin gi min ot. Dongin kod majukumu. To kitiyo to kiteri chiemo dala. Right back kichul. Nyithindo be kiteri school. Mama no kik penji. Mama no kik penji. Ilungo ni dead beat. Koro penjo mama no penji god ama kichul rent. To kinyeu chiemo. Ngiso ni play banar role ne kaka a woman of the house. Yes. We are playing our roles as citizens. Okoni wa pinga. We are putting the government on tomato mogi kenya. Kamano kata wijremi. Mogi kenya. The fact that ni dano moko mosore amore walwedo ama ngato ndik tich does not mean you can always suspend kedo maratiro, and you can also not okwanya substitute development with rights. Gigi must go together. What were on the stadiums mangeny? Talk stadiums kiki jase danu mone kod police. Wadu waro nunu maendeleo oketu nwa stima dala. To stima no okunya libiro karatichi mati stima no okumie. Mamane matero jendara kachel kod rapa. Nya karatichi oganda oyedhi kendo omiluor. Erokamano jero. Ready. Cleophas. Bedo malit sana. Kwa nyisi mani bedo malit sana. Ka jano macho wach kech. Gimomiyo kodwa nyisi Cleophas achiel kachiel gimomiyo ng'anyo ni oken ng'anyo maber. Mokwongo, political parties osego buche mang'eny kata kawuono. To buche gi gimilucho maduong' mogik en nyiso yudhe ni wadhiure ndara tichulogi. Ineno wadwa ni ma activist ma international organization osemiyo pesa mondo ji te Kenya ka en gin.
Emio gin tiji gin ni mobilize to gikao karmondo gimi pesa go gikao be gimi nyithindwa gise ojendo wan kauru mo makru god gikao nyithindo giteru town ka to gimio chiemo to gima kata fair bende onge wangegi omisimo ko kwaling to bwalinga linga wangeo gangia ko kiwacho wach kecho wadwa okay na monda aduoke because ochiwa allegations ochiwa allegations mar very kotieko tabiro tuluna iwinjo wange these organizations Cleopas nyisa ni ja Kenya mane masa ni nyagolo pesa manyeo masks manyeo bendera gi manyaro modano tema kinye street nyisa ja Kenya mane manyagolo pesa ne manyeo pi makinji ni street nyisa ja Kenya mane manyagolo pesa ne makao free te maji kinyi godo ni street o me magi jo mo me pesa ka kinji golo pesa mo me gino gipogu nu komondi mondo ko vi code gi namba 2 owacho ni monda duok mano because mano was an allegation kama no biro irio je mano was an allegation gimalit na kelo mugi en ni wacho niya tije onge since independence nyaka ne Kenya ka yudo independence mare gi usebedo ka chando wa omiyo kani kwere wachako ne wacho niya gik machando Kenya oting'o achiel kuom ginen poverty iwinjo en shida ma osebedega omiyo kwa nyaka umsigo ni posuro ne ngata chiel no nyiso Ruto niya nyaka tiek wach mar employment what could be realistic enough to watch niya what lost tije no jendewa to kiloso gi nad it's a gradual change 1 year down the line Cleophas in andi ko yude te Kenya ka bungu yude mane Kenya kai binge jadi magruchi university to gine mako chak ndiki to gine wacho niya inde ojichulo ji pesa matis to ngato nigi job group manyaka chul ngato pesa no giwacho kendo ni nitie joma ni godo to gi jogo maonge godo lwado ok nyaro more osiepna omiyo kata since time memory nitie joma ne ni gogo gin mana tie jogo maonge godo be ni mana tie gima wacho mana niya wakede ne jowa bende mondo ji otimre nade waile ngasni kanyakla mane ngepa ni Ruto temo timo mogik bad governance and corruption wachako bad governance and corruption e Kenya kai wachako gi human activists gine magiseka ugini geloko giro hala gine magiseka ugini gijogi nyithiji marach gine magiseka ugini giloko gir siasa giloko gi jo siasa koro miyo seche made wacho ni bad governance gine michako kodgi omiyo gine serikal to ginyisowa ni wakawo jende twatere ndara to jogi magi jomaromo gi wang'nyoro gotieno mondo godiochienge gidhi kalugi om nyithindo gitere ndara erokamano ahinya jomnyoro onge ka mondo mi oduok penjo no kaponi gibedo ka kodro machiel kachiel to jiro ng'anyo nitie jomochul mondo mi odhiye kata kama wacho kar kanyo riwruogno kinyalo thuolo mar duoko adwaro duoki penjo no niya rawera ma wacho ni activist gi ni joma richo activist ni nitie gir ng'ato mosekwalo po tinga mosenego nitie pesa moro mosemiye to lalgo because piny ni kod katiba ma ng'ata modhi ataro mar chik to katiba kod penal kod lure kode boting musike to mochako wacho en ni language mare ng'ise ng'amo ore because my language ba jo siasa ma typical wacho career politicians my language gi to ntie jo siasa masane ni mesa mar kom duong kamichieme to ntie jo siasa man woko onge tofauti mar jo siasa man iye kod man woko but agents don't get no agents gi gin jogo makoro umo wangi ni shida ama tulo momako ganda to gimochako owacho ni international organizations ama community ma support activist adwana ngise nitie sheria mopuodho international community mondo support institutions in fact government ma Kenya ema benefit kabisa in terms of support both technical and financial from international community king yo police wa technical support judiciary technical support institutions mega serikal te you get the biggest support from international community in terms of finance inya kaide no bwana makoro go dhoga kaini ne bent ni onge dona moro kata na organization moro mapunyo nyithindo dikoro sani okwayo rombe kor gweng wangayo ng'eny nyithindo mosomo through support wangayo ng'eny dano mosayudo kony through support mar piny to support can come from anybody kata mnasani ojuang makoro onindo ni jo piny moriwore mondo support to jok mowacho ni international community go kata beda maybe US embassy ama British High Commission you know citizens make gi ema support gik matimore koro the question enia
Ang'eno ogeto kaka jiji kaka maybe kaka Ford Foundation. Wacha yenye tok ng'anyo mokalo. Tibe ne dingen Ford Foundation, the biggest entity mano fund and George William Ruto. To the biggest entity be mano fund and government, including University of Nairobi, Kamasome, main campus ka. No, it's a big funding mondo renovate go hall. Joy women, Mochuguni Kodo Rachel Ruto. No, it's one of the biggest funding. The Alomane Maurice Makolo was the Elomar Ford Foundation. To a lot of government services are being subsidized, including HIV, ARVs. Mano chiuko dingano ko international community. Koro kikwa beru da no maming mokwane okwane pinyo kwa upana. The issues at hand enini ya. Okwa wachi ni Ruto takameyo that TJ. Wa wacho ni Ruto no chiwo commitment. The hustler narrative no wacho nange. To come me back na percentage no say choose me jiadi. Kono gi mo wacho ni ya. Negi mo mi wade nganyo kendo gi mo mi okwanyal ka sabbatical break. Mage jogo ma support agenda ma sabbatical break. Nikoro because wapenjo. Gigo mane Raila Odinga kedo ni. Karuto donjitelo. Kono gi onge. Gigo mane Raila Odinga gi jo siasa maluo nyanza kwedo. Giyonge ko say pod gi mbele. Emi wan wawacho. Now as we are standing on the side of the law, we are standing with the constitution. As long as we katiba klu, as long as we your pain or quint patching, what do street we have to dignify the dead. That's why we are going to the streets. Pin Kenya kachel kora katendo bila singo ni arita the major ng'anyo kendo joma undu kik donje yeka tigi mano kaka wach mari mugi kawuono kawatiyo kat pod ng'anyo timore kod raparo duche makiny obila kod jopiny rakruok obedi yo machal nade nikech obila osekon ni otim tijgi jopiny bende kik donje tij obila kata kik go obila ikine mang'anyo kamagi timre mano mapini dakika achiel waduto mar mondo mi watieki kapoka tieko gido penjo mimiano pod sa dakika achiel ang'eyo Remy accuse wa ni wabedo funded gi international communities. That one I need to answer. Remy ni en nyathi masomo multimedia ka donge. Okene ker. Dong mai nyathi maketo ni nyithinde nganya. Kadhi miurunge. Ok Remy mobet piny kaeni. Yes. Omiyo jok ma sponsor Anarchy en achiel kuomgi. And they are now giwuondore kaka sani gin jok moko mabeyo. Embele oganda luo iwinjo to chien kuchocho to gima gitimo ging'e nyithindo mag university gine mag tiyogo marach mag kete nganya gitere CBD imiyo pesa chako ni we are protecting business business mane manya go hala mane ge sari jaluo go hala na I don't give 30 seconds Martina mano prare mundo police obed police janganyo be janganyo lakini kung'iyo oboke makawuono The Standard Negian mask jokuma plot kelo kuoko. Ang'eyo ni oseketh wachno nikech gimonyanyore lelen gi mosekethore. King wadwaro ni ji obed gi kwe, police omiwarita, ambulance obedi ka dipo ni nitie koko moro mathin to kik kel bunde. Ok wadwar lose more blood. Erokamano Roni. Remy. Watemogi. Kamano weche mago bila tiyo ng'eni ibodo thuolo chieng' machielo kata mar ose weche bar par mugi katieko anyalo wacho kama obila kinye tim tijgi kikiny obila kidhi tidwa yecho mask mobilo rwako kigirwak mask girwako mask katiba njo watino mask mobilo rwako onge mask obila kochwadi kikwadogwa kochwadi bana golng'ani namba 2 katieko acho ni aizo ni joluo wate kumoro ma gintie kiny onge holiday Kenya ka holiday ma ng'ato nyalo bede en mana holiday mag government o gazette kiny wadhi uru puothe kiny wadhi uru skunde kiny watimuru gino manyalo miyo wadongro waka joka ng'ato jok michulogi ka kiny ng'ato nyisi ni dhi e ndara nyise ni bopogni ma international dollars go omiye gimbo chuli omiyo gene ka erokamano Remy ojiri ni tuo ma dakika achiel kane to cheki wach mari mogi kotere kod obila en tuo mayudhe pitia iluongo ni childhood trauma ema chande but gima wacho ni pier liech nyaka soki as long as ni mahundu dhi mbele nyaka jo Kenya mo believe in the rule of law wogwoko mondo kedni piny nyaka kedni nyaka dibed kod lokrok to ngoche gujo chiemo to wang'eu to piny ne ng'iyou piny ne nou to gima wacho
ni bado mapambano. Bado mapambano. Iro kamana ahinya. Nitie jok mantiere kar kachiel oganda Emmanuel wacho ni all university student leaders wacho ni have been given tokens to cool the intensity. Nitie machielo mar Vincent Kajomo wacho ni nokentiere gi mrai. Iro kamana ji ariyo masiro ng'anyo go Kenya duong' moingo gi. Giwe Kenya duong' kanyo ni onyuol gi giyudo Kenya kendo gibiro tho giwe Kenya nyaka kedni sama pod mana Kenya. Nyisna jogi duto ni jok manonego odhi e ng'anyo ne gin jogo manoketo ker e kom. Erokamano ahinya jaroso jaote mari ochopo kar kachiel kiwacho ni luwo chenro kod jogo duto mabende osewacho kar ka ni ng'anyo anto ok asir nyithindo owe dhi e ng'anyo achiel mano onego giduog pacho giwe dok e ng'anyo mano Green Army chief mano mar Gor Mahia ka wantie kod kar ka Olibeto Kulo bende morote kar ka Mama Nyasango. Erokamano ahinya Boni mowacho niya anto kasir paro nikech end of the day many lives are going to be lost. Jomoko be dhigi intention mano mar ketho mwandu. Nyakwara mogo jonge kanye makelo e giko. Remi erokamano ahinya Ojiro erokamano nyaka chal koda ka Ochoro kuom bedo kodwa okinyi makawuono odhiambo makawuono otieno makawuono e chenro ni mar duol e lo Trevor Ombi nyakwar guoko cha pesa nakelo chenro mar duol odhiambo ni nyinga Cleophas Oluoch jagisum ka nyakwar moke nyaka chisango imora mora mitimo bed kod arita makare otieno maber nyakwar moke jwa. Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 25